Jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto otieno ma piny orudo kawuono koro ne obago romo koda jotelo ma oyieri mowuok e kaunti eko mag Kisii kaachiel koda Nyamira e loso winjruok kaachiel koda keto lai e wi chenro eko mag dongruoge ma bende koro ibiro chwalnegi. Jatend piny oyango ni dwaro mare en mar neno ni ochwal chenro mag dongruoge e gwenge duto ka ojiwo jotelo makono mar mondo mi owuog oko kendo nene osiro piny owacho mare mar mondo mi giyud chenro mag dongruoge ka osingo ni oganda ma kono ok bi dong' chien e kinde mochwalo chenro mag dongruoge mopogore opogore e gedo mag apeyni kaachiel koda mamoko. Wach mosiri koda gavana e kaunti nendo ma Kisii migosi Paul Simba Arati ma bende oyango ni gi sani ok ginyal remo gitiyo machiegni koda jatend piny kendo sire lwedo mar mondo mi gimed yudo ber e piny owacho. Equity. Equity is very important. Nyie mnanielewa watu wa Nyamira? Mnanielewa watu wa Kisii? So, what am I telling you? I am telling you in the agenda of Kenya, katika ile mipango yote ya serikali tunapanga, mimi nimeketi chini na hawa viongozi wenu, Simba Arati anajua, hawa wabunge wote wanajua ya kwamba we sit down, we discuss on the plan on how to make sure as Kenya is developing, Kisii is right in the middle, Nyamira is right in the middle, so that we can take it forward. Tunaelewana, my friends? And let me tell you, when we formed the broad-based government, it was not a mistake. It was deliberate. It was intentional. Because in my equation, I wanted a situation where no Kenyan feels left out. We want to move all of us together. Ni mnanielewa? So, and it is my hope and prayer that broad-based is going to bring the people of Kenya together. Because in unity, the Bible says God commands a blessing. If we are united, Mungu atatubariki ndio tuweze kwenda mbele kama Wakenya. And that is why Waswahili wakasema umoja ni nini? Yes, we are stronger together. And that is why I want to ask you good people, mkubali tushirikiane. Nyinyi ni viongozi wa pale mashinani. I want to give you my assurance that your counties will not be left behind. We will march together. Na mjue there is enough for all of us. It is not a must ati mmoja akose ndio mwingine apate. Hii mpango yote tumepanga. Sisi wakati wako na mkutano yao hatuwezi sumbua wao. Hatuhitaji mtu yeyote kudhania kwa akili yake. Huyu Mheshimiwa Rais, unajua mimi tulikuwa ni watu wa ODM. Wakati huo tulikuwa katika serikali. Serikali ilikuwa na Uhuru kama rais, deputy wake alikuwa ni Matiang'i na Interior pamoja. Si mnakumbuka? Kijana wetu, si he was more of the deputy president. Huyu rais from nowhere, wakati tulikuwa tumedhania kwamba tumejipanga, si alitushinda kiroho safi. Sasa siku ile wao ndio walikuwa na vyombo vya madola kila mahali. Sasa leo hii yuko ofisini ile ile, Osoro anasema huyu jamaa kuna nyama kwa mdomo, hata akuwe mshenzi namna gani, mtatoa hiyo nyama kivipi? Sisi tunasema hiyo nyama Mheshimiwa Rais unakatia sisi kidogo, hata kwa nini barabara inatengenezwa Nyaribari Chache, moja inatengenezwa kule Nyamira, South Mugrango, Bobasi, Kitutu. That's what we want.